TV kamwacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni Nandutho Tieno kenden morna mar bedo kod odiechieng kaka wuono wantiere kod daktari wa e studio ka bonyis wa nyinge nga en wuod kanye olonye thiedho tuoche mage kaito wadonje twak achiel kachiel machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, erokamano kuom rwaka e chenro ma kawuono gi nyinga Levio Nyango Juma endo anan laktar molonye tuoche mag dangni mag paro ma dho ngere luongo ni psychologist. Wuod game akala kendo gi Nairobi kaito watiyo Nairobi town kendo wayudore nyaka yore mag Ngong migao miluongo ni Mowet Kenya. Amora ahinya ka wabiro wuoyo kawuono e weche mag tuoche mag dangni mag paro kendo ageno ni biro miyo wa topic mabiro gayo kawuono e chenro ma kawuono. Kawuono aher mondo wagoye mpaka kotinde kod dangni mag paro kuom rawere, depression kuom rawere. Okang'eyo kama en twak maber gi ahinya kama wantiere gi lakseche gi neno nango daktari. Wacho ni depression kuom rawere mwaluongo gi dho ngere ni teen depression kata depression in adolescence. Koro ang'eyo ni kwa wacho ni teen depression kata depression in adolescence wang'iyo jogo ma rawere manie kidieny mar igni 12 kadhi nyaka maybe 19 kata 20 kanyo mage mwaluongo ni teens kata adolescents. En twak maber nikech ageno ni sani nitie weche mang'eny nitie madhi mbele kuom rawere kidieny mar nyithindo ma yudo ka gin e sikul ma pod dhi mbele gi sombgi kamano. Koro anyalo wacho ni nitiere gigo ma thoth ma nyithindo manie kata marawere manie igni machalo kamano kale kata dhiye manyalo kelo negi thoth mar paro kata mana kuyo moro mar paro mantiere magi nyalo luwo. Koro anyalo wacho ni kaka ipenjo ni en twak maber no, en twak maber ahinya Ruth. Kata joma hikgi pod tin igni 10 nyaka 19 Ido gani e higni gi bende wantiere ga kod chapni moro magintiere godo. Koro dwen wang'e ne dangni mar paro kod chapni magithoro bedo ga godo e kore ka ni pogruok nyalo bedamo. Wakwongo wachak kod dangni mar paro. Pogruok nyalo bedo nikech ni ing'eni nyathi mosechako chopo igni gi nitie kata mana lokruok mochako nene dende mwaluongo ni puberty kuma puberty chakore ma adolescence chakore manyiso ni akiana wacho ochako wuodho ochako neno ranyisi moko e dende manyiso no wuok koro ken mihia manye tugo gi toyi gang'o kande oneno ka nitie kata mana kuom jogo manyiri nitiere gik machako timore dende kacha chande ma noko ng'iyo gande kata ma noko ne katimore dende. Koro nitie hormonal changes moko mokale nikech dende dongo, dende chako lokore kata mana kaka ranyisi mar dende kaka apiya tiyudo ka nyalo bedo ni nitie gigo ma kata jowetene nyalo wacho ne ni tinde itimri ka ibet kama okichal kama dendi dongo kama tiyudo ka mago nyalo chako buogo nyathi ko wacho ing'eni noko ng'iyo ni mane dende motimore nadi mong'iyo go chande. Iyudo ka giduong'no bende koro chako bet expectations moko chako donjo kuom nyathi. Expectations mag gigo modwa kako dwani mondo bedi onyalo donjo e social media to neno ka ji manie age group no kaka gi behave kata mane school kacha chande nyalo bedo ni nitie jok manie class mamalo ma odwani mondo o behave kaka jogo timore nade to mago kelo pressure kuom nyathino nyalo chako kelo ne dangri mar paro. Ok ong'eyo ni onego bed natugo gi jomage onego bed ni tugo mage masetimore nade. Koro changes timore kama ng'eny to mago gin achiel kuom gigo manyalo kelo paro kata mana dangni mar paro kuom nyithindo gieki. Lokruok kata mana pogruok ma transition waluongo gi dho ngere ni transition ma kori wuok e childhood kidonjo kori ibedo ng'at ma wabro chako luongi ni young adult in the near future. Koro yudo ka lokruok no, that transition biro gi gik moko mopogore manyalo kelo paro. Ok mana hormonal changes kende to kata mana key behavior mar ng'ato. Ere kako onego bed ni ng'ani koro ting'ore, ere jok monego bed no tugo godo, jok monego bed no kata kodhi bayo kata kowuok oko kata odhi timre nade, odhi interact godo. Ranyisi moko koro wuok e dende ma kowuotho to ka en ng'at nyathi manyako to nyalo yudo ka chuo moko mane bath ndara be koro osechako siaye mos tiyudo ka gigi duto kelo confusion kuom nyathi
kuom nyathini. Mana achiel kuom gigo manyalo kelo paro mang'eny. Nikech samoro yudo ka bende ng'at monyalo explain ne kata monyalo wuoyo go mobed go piny monyise ni gima kama timore nade timorena. Nyalo bedo ni onge ng'at ma en go thuolo saidi mabe wabro ng'iyo thuolo monego bed ni janyuol bet godo gi teenager ma ka okale gik moko mochal kamano to nyalo bet piny kode mondo wachne mondo timre nade mondo oyud kaka okonyore. Otherwise nitiere gigo mopogore opogore manyalo miyo ng'at manie bracket mar age no, nikech magi kaka ng'iye no mano koro kochakore maybe 12, 11, 13 ka lakini iyudo ka koro jahigni 18 mosekale stage no motimo transition pod nitiere gigo manyalo miye ang'owa manyalo miye depression. Koro gik manyalo kelo depression kuom nyathi marawera kamano gin gik mathoth mang'eyo ni wabro ng'iyo gi kaka sadhi. Apa ni donja mang'eny ni to en ang'o gini manyalo kelo negi dang'ni mar paro kopogore kod lokruok maginene dendgi kopogore kod hormones mago gin gigo matimore del kopogore kod aluora gi kopogore kod osiepe gi kata kopogore kod okang' makoro gigoyo ka giwuok e nyithindo mondo gibed rawere kata jogo ma kaka wachako wacho ni higa ni en higa ma pod nyithindo dhi e sikul. King'iyo higano en nyithindo manie sekondari ng'eny gi nie sekondari kata gitieko sekondari kata koka gidonje ang'owa e sekondari. Koro ibro yudo ka achiel kuom gigo makelo hinyruok e paro mar nyathi machalo kamano en somo, academics. Weche mag somo. Weche mag somo. Moro ibro lero no achiel kachiel katipi mono ni kapono ni en somo nyalo kelo ne dang'ni mar paro nang'o? Nyalo kelo ne dang'ni mar paro nikech sama nyathi dhi e sikul nitiere expectation ma janyuol ni godo to ma japuonj bende ni godo. To be yudo ni mae e stage ma kaka wacho ni transition timore maybe ka ng'ato wuok e primary kodhi donje e secondary. Ka ng'ato donje secondary ka system mar somo mane en godo e primary cha yudo kotimore nade biro lokore matin. Kata mana system mar exam kata mar penj iyudo ka primary kacha niketo ni choices minyalo yiero ABCD donge ka koro ichopo secondary kacha to choices ka odhi otimore nade. Koro performance expectation mar janyuol kod mar maybe mar japuonj manie class inyalo yudo kopogore. Moro ma bende mantie ni anyalo wacho ni e Kenya waka iyudo ka pok wachope kiwango ma janyuol kata japuonj temo thego ni nyathini nyalo bedo ni oberie subjects moko modhi kaka wawach ni humanities, gigo modhi kaka history, CRE, to okoberie subjects moko modok ka kwano kaka physics kata sciences kata chemistry kata mana kwano itself. Tiyudo ka janyuol to se imiza nyathini ni nadwa ni mondi bed pilot kitimuri nade when you grow up I dwa ni mondi bed pilot kata dwa ni mondi bed engineer kata bed doctor. To kidhi kacha chande chopo otimo form 1 form 2 kata otimo kiwango grade makaka tiyo ket gi ginene noero tiyudo ka japuonj bro wachone ni mondo mi ibed pilot nitie subject manyakitim to subject gi nyathini samoro koberie koro dhi chune ni nyako kaw subject moko timore nade moko ero kata moko berie kande to gini medo hinyo nyathi academically nikech en subject moko ero mokwongo oko winji nikech nitiere strengths mago mopogore opogore kaluwore gi maybe kaka ni puonje primary kamano ibro yudo ka nyathi nitie mohero kwano saidi to samoro min gi en japuonj mar English to dwani ibende kidongo to dwani mondo isom ang'owa ibed japuonj mar English to okoberie mano en oberie yor kwano. Koro nyaka wa identify academically strength kata teko mar nyathina ni kon mane. Mano gima nyalo kelo stress kata mana depression kuom nyathino nikech kako dwaro chande okoyudi to support minyalo miye gi janyuol kata gi japuonj chande be otimore nade opogore. Koro expectations mag nyathi gi mag guardians kod teachers iyudo ka ok gin aligned. Mar ariyo schools ma wantiere gi ma nyithindwa dhiegi be ntiere gino miluongo ni bullying. Mano en achiel kuom gino ma kelo depression dang'ni mar paro kendo mano kelo depression gi anxiety kuom nyathi. To en achiel kuom thoth depression mwayudo kata cases mag depression mwayudo kuom rawere manie higni no ikelo kod bullying. Bullying en mateso kata chandruok ma nyathi kale ka enie sikul minyalo kel gi nyithindo wetegi mamoko. Inyalo yudo ka anyalo chiwo ranyisi achiel ma
nyathi nyalo bedo ni nowuok e odi ka nitere skul ka en ng'at manosewelayo e klas kotin to baadaye tiwinjo ka jopuonj kata matron gocho ni kawacho ni nyathini ni dware ni mondo uchule extra nini moro mondo wamany ng'at maluoko nega piende ne gin kech otimore nadi ochako layo mano gima nyaka go wini nyathini an dak kode ka mutimo klas 8 modonje no kolaga lachni akanye sambina no ka nyathi ochako doke behavior moko manotimo kotin kata manoseweyo kande nyaka ichak ng'iyo ilu matut nikech bullying en achiel kuom gino mamiyo ga iyudo ka nyathi manie sekondar nyalo chako timo gik moko ka laye pien gotieno kata iyudo ka performance mare kaka nentiere mama no koro wasedonje ranyisi achiwo mano e bullying ka nikech en ranyisi mwaseneno mang'eny kapok wabro chopo koro mondo wang'i ranyisi go duto kaka gintiere to ang'iyo ni bullying en achiel kuom gino makelo sana e that age group depression kuom nyithindo sana kwa ng'iyo alwora mar sikul koro nyathi mora ma undergo bullying e school en gimo nego beni bedo addressed lakini wabro ng'iyo mano kwa chope koro kaka nego beni watimo wa address mago machielo kuom gigo manyalo kelo dangni mag paro en ot matulo ng'enyie kuma nyathi wuokie ot matuko ma baba gi mama en tulo magu en gorruok en dhawruok en gayany wich wuoru ang'o en tulo ma nyathi onge ot kacho nego bedni en safe haven mar nyathini makobetie to pache otimo ang'owa otulia love ntiere between jonyuol ma support nyathi kamano ero koro iyudo ka conflict manie kata ot ma domestic violence ng'enyie iyudo ka nyithindo samoro ok ging'eyo kaka ginyalo deal gi situation kata kaka ginyalo timore kata kaka ginyalo carry themselves environment kata alwora machalo kamano to mano nyalo kelo hinyruok kuom nyithindo marowere nikech achiel kuom gino mantie bende age no ebi yudo ka ng'ato ka ng'ato dwaga ni mondo gire obed maber an gi jonyuol maber an gi my siblings yudo ntie competition moro kata peer pressure moro madonje mabe wabro ng'iyo ma gidwa ni kata ka gidhigo mbaka gi jowete gi kacha chande to giwacho kaka home mar gidak maber goritore nigi kwe lakini iyudo ka koro en kodhigo mbekni gi jowetene wacho kaka jonyuol nyoro nyegi dhi oterogi out timang'o en gimo nyalo wacho timore nadi onge en mana ni jana mafali wekwa kofi na unajua koro gicha yudo kata koko wacho gi dhoge to pache wacho gimoro yes to pache to wacho ni abe anyalo yude familia na winjo siepna moro kane wacho ni en kanodongo ne en go siepne moro ma odgi nok giber ahinya ki fuko lwet jonyuol gi nok otimore nadi lakini gin kaka osiepne chakore man lwetgi nok ber e odgi kuma ne giwuoke ma samoro nyathini ne ginyalo ga wuok e sikul ka gidhi lunch to nyathini odhi godo dhi timo ang'owa dhi kata mana chamo lunch e odgi kacha chande lakini kaluwore gi kaka janyuol nyathini ne ni kod nyathini kata ka sikul nitiere ma iluonge jonyuol to gimakre gi min nyathi gibiro en odgi kacha chande gin gi gik mabeyo ndi lakini kwe mar ot ne onge odno mano donga odgi kacha no olonga ka le wamake kanyo daktari nyakora buga jwa wang'io dangni mar paro kuom rawere waneno gik moko adek manyalo kelo dangni mar paro kuom rawere namba achiel en alwora ma nyathi odonge kapono ni koko nitiere ota yore mag skul bende nyalo kelo dangni mar paro wadhi make gi kanyo bang' thuolo machuok mokalo wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding.
To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811 414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chak. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Ketwangi kuom parino, kaka eno ling' na nasechako chich kode. Kiko tim gimora mora marach. An adhi range. Sanjoko ni mondi ni winja, nitie gima marach motimre ni pari. Ang'o? En ang'o marach gi pari? Ang'o matimre? An akia kata gima an ang'eyo gimoro achiel, ni nitie ng'ama otwe kamoro. Chungane kanyo. Nyalo bedo ni en oneno simbno. Police na guitar. A boy hands up on the way roji bed and breakfast ka technique lunga ngeja entertainer. Wakwani hawe mameto. Hawe mabecho mar happy new year. Ka wadonjo 2026 wakwani munya sai umi hawe gi ngono duto manitie piny kale principal unasema namna. DJ Smollett, happy 2026. Kwa woke family mar Royal Media, family mar Ramogi TV, chandro madu mar tierero. Wawacho ni happy new year. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kamne wamake cha daktari mwadini wang'yo gigo manyalo kelo dangni mag paro kuom rawere. Moro manyalo ng'iyo kendo en ni kapo ni jonyuol nyathini kata mana anyuola maru ntiere midhiero mar depression yendi, en gima nosemako jonyuol mari kata maybe uncles ni moko ntie ma nenigi depression. En gino ma wanyalo wacho ni onyalo dhi remo. Ntiere depression mwaluongo ga ni major depressive disorder. Ntie kidienje ariyo mag depression manyalo ga mako ng'ato kaluwore gi jonyuol mage kata mana anyuola mowuokie. Achiel en mwaluongo ni major depression, ma en depression ma maka ng'ato ma sababu ne okinyal ng'eyo ni en sababu mane mokele, lakini iyudo ka ng'ato en gi kuyo mokalo dweche 6 kadhi mbele. Mano waluongo ni major depression. Moro ntie mwaluongo ni persistent depressive disorder. Mano en depression ma symptoms mage ok
okodwa chope kiwango mar major depression chande, lakini king'iyo duration mare odhi nyaka higni 2 ka ng'ato niania gi depression ma samoro kati thiedhe to bet maber to kendo chako timore nade oduogo. Iyudo ka anyuola kane nitie jok manigi that kind of depression, chances kata tamalo nyalo keto teenager a risk mar bedo gi depression at the teenage level. To kendo mwang'iyo koro ka wang'iye socially, kaka wacho ni age group kata mana kidieny mar igni mag adolescent goiko, iyudo ka gin jok manigi gino maluongo ni peer pressure. To achiel kuom gigo masani kelo peer pressure iyudo ka en gino maluongo ni social media. Social media gi dholuo en mbui, yore mag tudruok mag mbui. Koro iyudo ka odhi odonje Facebook kacha, oneno nyathi moro mawer kaka odak lifestyle, nigi ngima moro ma onyalo dwaro ni mondo timre nade obedie. Odhi oyudo celebrity moro go picha moro ka ni Diani Mombasa kuchande gi nini, tiyudo ka obende odwani mondo ofit maisha makamano. To gimo samoro nyathino kong'eyo ni gimoneno media chande opogore gi life kakoro wadwacho ga ni kwa ground vitu ni different donge. Koro yudo ka mano nyalo kelo pressure moro kuom nyathino ma onyalo chako penjere ni to kwani anto nakosa ang'o ma momiyo ngimana ok nyal bedo machalgi mar nyathi moro chande. Koro that pressure kata mana peer pressure moro magiyudo, either gin gi wuon kuma girome, nkech nyithindo ng'eni wawuok e backgrounds mopogore, nyithindo bedo raised mopogore. Inyalo yudo ka nitie weche moko ma nyathi moro nyalo wacho ma kaka inipidho katikati kaka iketo nyithindi e odi kacha nitie weche moko mok ginyala thoro wacho oyelo. Tiyudo ka mano system masani nikech romo mar nyithindo be yot. Sikul kacha gibro rome mayot kabisa. Kata kuonde ma gidhiye, maybe gidhiye party moro gibro romo. Koro yudo ka that pogruok kuom ngima magidakie chande nyalo miyo nyathino chako penjore kata pache chako goni wan tang'o miyo kwa nyal dak kaka joka odak, an ang'o momiyo kanyal rwako rwakra kaka ng'acha rwakore chande, an ang'o momiyo kanyal timo. Koro mago gin gigo manyalo kelo dangni mar paro kuom nyathi. Moro kendo en kaka mana kapod wang'iye in terms of upbringing, nitie ute machweto ng'enye sana ma nyathi onge makosa monyalo timo. Kotimo makosa olando, kotimo samoro boken olando, samoro en otuone chiemo, kawuono kichiem, samoro gimani dwaro chande kata mano koro yudo ka en punishment. To ginene ka wawacho ga nitiere discipline to kod punishment. Wabro ng'iyo mano chieng' moro. Punishment en sami inyo nyathi, keto lando kuom nyathi kati mae gik moko kati ineno en gima kelo hinyruok kuom nyathi. To punishment sana ok wanyalo wacho ni en 100% bad, lakini samo timre to the extreme makelo hinyruok kuom del nyathi, makata wacho ni remo moro chwer, kata iyudo kaka wuono chwade olando to kiny nyako dhi osiptal, kata chwado nyathi ma nyathi faint. Nitiere extreme minyalo time gimoro makoro mondo rekebisha tabia, tiyudo ka koro imedo okelo hinyruok either kata mana pach nyathino kata mana gi dende physically. Soro sama physical mark cha odong kacha chande to badaye bang jumba dek oneno ga to mbalano parone hinyruok manotimore. To samoro en hinyruok ma ok en gimotimre dichiel, manyiso ni nyathino dongo gi luoro moro kata mana mar timo makosa ma en otang' sate, wawacho no tang' is on alert. Mung'eyo ni makosa ni kotimore to en ang'owa. Iyudo ka tang' masaka sa chande nyalo kelo hinyruok e par nyathino kata mana dang'ni, nyalo kelo midhiero mar dang'ni mar paro. Koro kaka upbringing mar nyathi chande bende ka undergo abuse, nikech nitie gima luongo ni abuse to nitie gima luongo ni punishment. Punishment moko wuok makoro gidoko gibedo abuse. Sama odok abuse chande onyalo kenyo hinyruok kuom nyathi e yo mopogore opogore. Koro anyalo wacho ni mago gin gik mopogore opogore manyalo kelo depression kuom rawere
wanyalo ng'iyo maybe moko nitiere moko awacho to wabro ng'iyo gi kaka wamedo sudo wabro ng'iyo. Oyiro ni gin gik mokalo manyalo kelo dagni mag paro kuom raweregi nikech ing'eni kaka jonyuol bende nyaka ibed kod expectation to seche misebedo kod expectation en bende ijiwe mondo mi ochaka tiyo matek mondo mi otem nikech ing'eni nyithindo bende kiwewe daktari wawach adier ngimane nyalo dhi makethre saidi omiyo thothne ing'eni jonyuol paro ni gitimo maber to kare ne nyithindogi ok onen maber moro kapok wadonje ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bede ni nyathini nitiere kod depression ere kaka jonyuol nyalo ng'eyo ni kumochope ni koro ken discipline koro en punishment kumochope ni owuok e punishment or the abuse ere kaka janyuol nyalo ng'eyo mondo mi ong'e boundaries. Anyalo wacho ni wang'i mokwongo consistency mar punishment. Okay, kiki rodha ng'ato ni wik achiel irodho ng'ato di ng'wen kata di bich en roth. Mar ariyo physical pain. Sami chwado ng'ato mari en ang'o? En no winjo lit mondo ostike pacheni gimo timore cha timore nadi to lit ni ok wadwa wanawa mondo ng'ato winj lit ni idhi turo lando mang'eny ikete bath kitanda ni kumoro mamari nitie jonyuol matimo kamano ne en nyathi kotimo kosa achiel to dhi otimo ang'owa oturo lando achiel mano mar makosa no kotimo makosa moro to nyathini neno ga kiboko gi kuma gintie mano redi keto pach nyathi cha kumo timore nadi koro sambi neno ka en chweto manyalo kelo physical pain makata nyathi remo chwer nyathi dendo ng'adre nyathi nyalo ringo kata mana dala in fact moro ntie iyudo ka nyathi ni nyalo chwade mopusre to lal kata mana wik achiel pok oduogo dala nyathi mi punish tu ni kech makosa chande en bro ride pache kacha ni miya olando moko 5-4 oywak yes oringo kamano dhi to duogo e ot to maringo malal cha ntie gimomiyo olal nikech kuma surrounding mara chande is dangerous. Ng'eni sama mach kineno ka mach owuok koni katimore na tiringo kuma mach otimore nadi kuma mach onge. Again form of discipline mwatiyo godo. Nitiere janyuol ma iwinjo ni ong'ado lwet nyathino nikech nyathino okwalo mkati e ang'owa mano punishment mane ming'ade lwet ng'ato kati wang'o e mach niketo mach ni affect nyathino ne nyalo bedo surgeon timo surgery nade gi lwedo motimore nade mowang' koro nyaka wang'i the form of punishment bende mwatimore nade mwatiyo kik ikaw gimoro madik ni ibayo go nyathi ni iyo wang' ing'ada lot kama to pala cha emipo kitimore nade nyaka wang'i ni yo mane mwatiyo godo kuom punish nyathini en nini mane mwatiyo godo tool mane mwatimore nade mwatiyo godo koro ipenjo ni ere kaka wang'eyo ni owuok e punishment koro en abuse achiel en the form of punishment en yo mane mwatiyo godo kuom punishing nyathini ariyo en severity of the punishment kiwango mane mwachope sama wachiwo ang'owa sama wachiwo punishment chande muma be ayiero wacho ni teach your children in the ways they should go donge wapuonj nyithindo kako nego watimre nade mondo ka gidongo to ging'eyo yo moko wacho ni yoke wang'e ni ranyisi moko kineno kuom nyathi kuom rawera tinyalo wacho ni oyo gini koro osechopo kama nyathini osebedo gi depression ginang'o gini mokwongo nitiere abro wacho ni abro ng'iyo gi kaka wang'iyo gik mopogore opogore makelo depression sikul kache boyudo ka performance mare nyathi chako timore nade nyalo chako bet piny dok piny ka en nyathi mohero sikul tiyudo ka wache no dhi e day school kata odhi e boarding iyudo ka kochopo sama odwa no dhi e sikul chande to yware sana mondo dhi e sikul obed gokinyi obed nyathi machung' okinyi ka dhi sikul iyudo ka inyalo chiewe di ng'eny kata chunye diere mane wadongo cha to chunyi ne nyalo betie inyalo chiewi ni mokwongo ni idoke nindo to kimang'ich bro chiewi kanyo ma chunyi bedi haraka sana but anyway piny lony to gik moko be dhi katimore nade koro iyudo ka nyalo bedo ni en kaka wacho ni en nyathi mohero sikul to koro dhi sikul no bedo matek kabisa en gima koro en ywarruok ma en ywarruok kabisa mondo nyathino dhi e sikul
moko be nyalo bedo kata ni wuondore no dhi sikul to kodhi badaye bang' wik achiel to japuonj penj gocho ni to nyathini pok wanene sikul gine ne wik achiel ni nitie gimotimore dala tibe iwacho ne ni osega bedo kotimore nade kobiro sikul. Koro yudo ka mago gin ranyisi manyiso no temo avoid that environment ma maybe gi source gino nyalo wuoke. Ot ka nyalo yudo ka en ng'at makoro lorore kende, maybe sama ubet kata nudwa chiemo chande to kodwa ni mondo riwre gi familia. En ng'at ma en osika no lorore room mare, wuoyo mang'eny onge, samoro nyalo yudo ka ochiemo mang'eny sana moingo kaka no chiemo gande. Chiemo moro bira ma en chiemo nikech kaka wacho ni achiel kwendo gum gigo makelo kata mana depression gen physical appearance mar ng'ato, kaka dende chalo. Kicha wang'iyo no ng'iyo celebrity moro to neno kaka chalo to no bed kamano. Koro yudo ka en ng'at ma dende tin to celebrity no en ng'at ma nigi del manini, onyalo dwaro ni mondo kachap kocha, to mano nyalo kelo change in kaka ng'ato chiemo kata polokruok kuom ng'ato kaka chiemo. Samoro nyalo ka en ng'at ma kosechamo chiemo to dwani mondo ng'og chiemo no ero. Mago gin ranyisi ma kichako neno tipenjo ng'ato ni to ang'o momiyo mae timore. Nindo nyalo bedo ni ng'ato ninda mang'eny, ok kata en wach ni mar dhi sikul cha kata ang'o, lakini en nindo mang'eny sana. Mani tere koso pilo kitana. Nindo nitie ma nindo tere ma nindo excessively, ma nindo kawe mud nindo tere kata gokinyi kitemo chiewe to en ng'at mo nindo kabisa. To ntiere bende miwacho no ero makoro nindo lal, nindo onge odhi e pien to beta en onyalo bete simu kata simu no be onge godo, oketa kanyo to beta pache ineno ka en ng'at ma pache olala to nindo mabiro bedo timore nade onge. Okinyi iyudo ka koro obeto ma very moody nikech ng'at moko nindo gotieno iyudo ka gokinyi en very grumpy kata mana the whole day yudo ka en very grumpy, en ng'at ma moods ne gina mood changes nyalo bet kanyo, ma samoro iye wang' ma piyo sana kata iye ko wang' to timo gimoro ma hundu ma penjni to mae ok nyara ok te behave kaka mae, wuoyi ni ang'o matimre kode. Ng'at ma wuoyi ibro penjo kineno maybe ranyisi moko tipenje ni nini mbaya, niko sawa na to olal an sawa to lala onge gimodwa wacho mang'eny. Nyathi ma nyako mostly nyalo penje ni ang'o matimre, tipo mana koto ywak, ochako mana ywak kanyo aero chako wuoyo mos owacho ni obro wacho ni koro mago gin changes bende kwang'iyo maybe in terms of gender. Hapa ni wamake kanyo mana matin mondo mang'ene kapo nono niche lokruoge gi kata ranyisi gi chalre kuom rawere manyiri kachiel kod rawere ma yawuoyi kamoro kanya winjo kidwa pogo. Koro wadwa ne kantiere mamoko ma pogo ma gin mana kuom nyithindo manyiri, gin mana kuom nyithindo ma yawuoyi. Wamake kanyo nyakora mugia jong wadugo bang' thuolo machok mokalo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Meeting Nelson Mandela, that was spiritual, that was overwhelming. It was just breathtaking. Did Daniel Arap Moi put you in jail for that? I told him the Karura story. And he asked whether I had been detained for it. Because those were the times that some of those stories can end you up in detention. I told him, no, I was never detained. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen.
Citizen Digital. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ne eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Kaparnit boduogo ka. Jogweng' kae bende biro chako wuoyo kuome. Nyasacha magi ang'o matimre? Police Nagita. Police Nagita. A boy handsome woman away Roji bed and breakfast. Ka technically lunga ngeja entertainer. Wakwani hawe mameto. Hawe mabecho mar happy new year. Kawadonjo 2026. Wakwani mwenye sayo mi hawe gengwono duto. Manditie piji kale. Principal unasema namna. DJ Smollett, happy 2026. Kwa woke family mar Royal Media, family mar Ramogi TV. Chandro madu mara tierero. Wawachoni happy new year. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wang'eyo ranyisi makineno tinyalo chechni nyaka bede ni rawera osechako bedo kod dangni mar paro kata entiere kod dangni mar paro. Okang'eyo ka ranyisi gi bro nyiso nyaka ni level ma dangni mar paro ni osechope kosedhi ahinya koso ka korko chako. Wadhi nyime kod ranyisi kod wang'eyo ni kako timo diagnosis. Inyalo winjo ka nyathi mar rawera wacho ni en ool gi dak. Ochako bedo gi paro mar kawo ngima mare. To iwacha dieri nikech depression nigi levels mage. Ochakore ga mild manyiso ni ena stress moro ma kawaida. Ng'ato ka ng'ato nyalo bedo gi stress. Gimoro nyalo chako chando pache, lakini onyalo wuoyo kata onyalo yudo suluhisho mar gino to shida no timore nade lal. Lakini ka shida no chako duogo kendo to koro iyudo ko omoko that mood makoro en low mood chande wanyalo chako wacho ni mano mild depression chako timore nade chako donjo. Aito nitie moderate to kod severe. Severe en kuro kuma nindo shida, chiemo shida, paro mag kawo ngima ng'ato bete, ng'ato bedo ma hopeless, ma okone to mana wuoyo kuom rawere, poda wuoyo kuom rawere, obedo hopeless mokone ber ma nyalo okone geno ni gini nyalo wuok kata nyalo rumo. Sana bende iyudo ka severity mar depression inyalo kel gi gima kelo depression no endo. Ka en ot ma kaka wacho ni ot matulo nitiere, ka en ot matulo nitie pile oketo ng'ato eta malo mar mondo depression mare odhi o progress mapiyo to severity mare. Ka en abuse ma en abuse ma consistent, ma en abuse after abuse, iyudo ka mano bende nyalo kelo severity mar depression bende nyalo biro kaluwore gi gima kelo depression no endo. Koro kipenjo ranyisi ma kineno kuom ng'ato, kiwinjo ka nyathi osechako gik ma wacho kaka okonind kabisa and then ochako wacho no nyalo kawo ngima mare, drugs koro nyalo donje. Inyalo ka onyalo chako tiyo gi yedhe mamero ji, kar maloko pach ji, nikech samoro otemo ni mondo nindi to nindo kutimre nade. Koro to nyalo winjo ka ng'ato nowacho ne kumoro ni kiywa gini kama kamae
tibro yudo ang'owa ibro yudo nindo. Koro coping mechanism moko be chako donje, to gin coping mechanisms moko timre nade, moko beyo. Iyudo ka nyathi nitie gima nohero ga saidi, kata mana maybe chenro moro e TV kanyo, kata moko chenro moko biro ga godhiambo ka sama gine ot ma saa ariyo gi nus kanyo. Iyudo ka chenro no koneno kochopa ni to sebet piny be ng'ama ma remote onge. Iyudo ka chopo kuma koro kata mana chenro no dhi mbele to nyathino timore nade, onge eno ninde room ne kucha. Nyaka penjire to nyathini atis ni kawuono dak wanene kae to chenro mare timore nade, dhi mbele. Ochala gi jaduong' ma sama ka sa deko rumo to ng'ane okelo habari to dwa ni nyaka bed kanyo mone ang'owa one habari. Chieng' moko onge kombe no tipenjri ni nyaka bedie ni gimoro dhi mbele. Koro magi gin ranyisi ka nitiere gima nyathi ohero sana, kata en maybe kumoja dhi ga weekend town ka nitiere weekend, nitie nyathi miyudo ka nitie mall moro moko nyal koso dhi Saturday, ohero dhi hang out kanyo, neno gik mabeyo, ong'we harufu mabeyo go. Iyudo ka mago koro timore nade, nyathino ok dwa timore nade, ok odhi. Osiepene moko kodwa wuotho ga godo kata kojariwre ga godo, nitie gik moko magidhi timo maybe weekend kochopo, kata sama iyudo ka koro osiepene ka bende ochako onge go machiegni, ok odwa ni mondo giriwre, ok odwa donje activities go. Ka en nyathi ma wuoyi, opira moro modhi ga goyo every weekend chande, iyudo ka koro kotimore nade, oninda ot kanyo, lorre e ot kanyo. Mago gin ranyisi ma kineno kuom rawere to nyiso ni depression cha osechopo e kiwango moro monego bed ni koro manyo ne kony. Seche ma janyuol oseneno ni koro dang'ni mar paro osebede, nang'o monego bed ni janyuol kata jarit timo, nikech ok ochuno ni nyithindo te odag gi jonyuolgi. Nyithindo te ok odak gi jonyuolgi, to anyalo wacho ni ng'at mani kode, obed janyuol, obed jarit mare man kode, gigi kiseneno kuom ranyisi gi kineno kuom nyathi, gima nyalo himiza sana en ni kochopo e kiwango ma koro ineno ranyisi ma wawacho ma watieko godo goeki, omiyo nyiso ni depression cha osechopo e kiwango moro monego bed ni manyo ni gima luongo ni professional help. Manyneuru ng'at manyalo timore nade, manyalo konye. Lakini kapok ochopo e kiwango no, in kaka in janyuol kata in jarit mar nyathini, bed gi nyathino piny, tem hoe mos mondo ing'e ni ang'o madhi mbele kata momiyo shida ni betie. Samoro chandruok bede nikech iyudo ka gima nyalo bedo ni kelo depression no maybe source mare wuok kuomi kaka janyuol, to nyalo bedo matek ne nyathino. Emomiyo achako wacho ni manyuru ng'at monyalo loso godo, monyalo bet go mathuolo. Koro kineno ka nitie pek moro kuom nyathini wachonu gima dhi mbele, to many wai gimoro mineno ga kohero sana chande, dane moro mineno koyiero wuoyo go kabisa chande, kata ankone moro mohero ninino, wachne uru mondo okaw nyathino dhi obede go, imiye safe space monyalo wache shida mantiere kata gimomiyo enie kiwango machalo kamano. Moko biro nikech kaka wacho no ero nitie, nyalo bedo ni abuse moro nitie kae ma sexual, ma nyathi nyalo bedo ni obedo threatened, kata ng'ato kuma gino wuoke, akia gimomiyo bio vil moka wacho mano, kuma gino wuokie nyathino nyalo bedo ni obedo threatened ni kiwacho to shida moro timore nade, abusers moko nitie ma nyalo threaten nyathi gi gimoro ma nyathi koro yudo koluor wacho. Mago gik ma nyathi nyalo, nitie kaka wanyalo read gi maybe sama watimo professional counseling gi nyathino, ma wanyalo deduce ni there could be a problem, to problem ni en gino ma is a threat to nyathini momiyo behave kamae, to konyal wacho ni kaka janyuol. Nikech nitie gik makelo depression kuom nyathi ma onyalo bet ne matek sana mondo wach ne janyuol, kata mana wawach ni en kaka sexual abuse moro mobire, kata mana ng'atno wat janyuol ne. To mago gin gik ma ka nyathi oyudo ng'at ma en go thuolo monyalo wacho godo mos, tiyudo ka nyalo kelo konyruok kuom ngima mar nyathino. But importantly, kunyalo yudo counselor moro machiegni manyalo timo ne hocho, kata kuseng'eyo koro ni tut mar wach en kamae, tumanyo ne jahocho moro bet kode, timo ne counseling mondo wane kama koro thieth mar nyathino nyalo chopi.
wanyane kama koro konyruok nitiere nikech aneno ka sabendo osechako mayo wawang'wa kapo ni koro osekel nyathino kuom jahocho molony kata jogo motudore osomo weche mag dagni mag paro, thothne konyruok chal nade? Konyruok maber kuom teenage manigi depression en hocho maluongo ni counseling. Koro kosetimne diagnosis, yani mwapuonjre kaegi, to ranyisi gi gibiro ga yore mopogore opogore. Nyalo bedo kata nok en depression en shida machielo. Koro we mondo ng'at manigi lony mar timo that diagnosis mondo tim ang'owa, otim diagnosis eko wach ni nyathini nigi depression. Koro koseyud ni en depression, to nitie counseling kata hocho mibro ketie nyathino mabro konye mondo whatever it is machando pach nyathino kiwango mantiere noero mondo okonyre. Mar ariyo, kaluwore gi symptoms mag that depression, nikech nitie depression moro mabiro gi psychosis maluongo ni psychotic depression. Under circumstances ma iyudo ka depression obiro gi symptoms moko mag psychosis kata maloko pach ng'ato, kanyo iyudo ka nitie yedhe mabende nyaka konygo nyathino. Koro ok en mana hocho kende, lakini nitie yedhe moko ma daktari bende bro recommend ni nyathini depression mare kaluwore gi kiwango ma depression bende osechope. Nikech awacho ni kiwango moko bende nitiere makoro ng'ato nindo onge nindo kabisa, oko nini inyalo ndikne gimoro manyalo konye mopogore opogore mondo o address symptoms kaluwore gi symptom presentation mar nyathino. Koro kikwach ni nyathina ni tuo sana ma daktari ondikone mana yien mondo dhi otimre nade mondo muony, ok wapano chope kiwango mana mimuonya yathini gini dong'ena na gimiwacho to ng'at manigi case ma manage case mar nyathini no ong'eyo, otimne training mong'eyo ni nyathini kumochope niendi nitie gima nyaka wamiye antidepressants moko nyaka miye madhi konye makelo maduok nini maber. Mori nyalo lero ni kata ka ponono ni en hocho madhi kawo thuolo marom nade, kata ka ponono ni gini yena ni muonyo gin manyalo kawo thuolo marom nade, te seche ma odhi kod hocho ka achiel kod yedhe ma samoro nyalo bedo no muonyo, ang'o gini support mane monego bed ma imiyo nyathini e family ka mondo mi kiko beda thieth moting'o yath kata ng'ato to family ka bende, nikech kosetieko thieth pod oduogo dak gi family. Support mokwongo manyalo wacho especially at family level en ng'iyo ni nyathini oyudo konyruok at all angles. Manyiso ni ka en shida mawuok e sikul, ere kaka support system manie ot kai to kod mane skul chande bro address shida ni. Ka en shida mawuok e ot, ere kaka support system manie ot kai ni bro address the cause. Nikech ka wach ni en domestic violence, kobiro mwatimo ne hocho, okomonyo kata yath ruth donge, timna tima hocho mo come to terms gi stressors kata mana gigo makelo ga hinyruok e pache gi ot kacha chande, to wachako duoge ot ka to pod watimore nade, pod wan gi that violence. Manyiso ni watimo ang'owa, wabro ok wabi yawo mana fuondni mane wasetemo dino, to pod wabro keto hinyruok manyien moko kuom nyathini. Koro support anyalo wacho ni support ma obro yudo kuom maybe jonyuol kata jorit mare en ni environment mane mwa create ma miyo that process mar healing chande bedo easy kata conducive kuom nyathino. Onyalo bedo environment of listening mar winjo nyathi, onyalo bedo an environment ma ntie open communication ma wawuoyo gi nyathini e yo moro mofuyanga mokubet ni nikech samoro communication ka bebede shida kuom janyuol gi nyathi, jonyuol ok ong'eyo ni giwuo gi nyithinde yo machal nade, nyithindo bok ong'eyo ni giwuo gi jonyuol e yo machal nade, to mago gin gik mantiere. Lakini hocho kacha chande bende mago gin gik mabedo explode, nikech iwacho ni what does it entail. Ntiere family sessions mwatimo wacho ni kaluwore gi kama mae kako nego beni watimo nyathini maybe ntie mana miscommunication moro matimre ot kai kata matimore skul kacha chande. Koro kwanyalo address mago as family tiyudo ka ntiere konyruok. Kwang'iyo duration mar counseling, duration mar hocho luwore gi gino maluongo ni treatment plan. Nitiere gino maluongo ni treatment plan ma sama waseyudo case to wa create gino maluongo ni goal. Koro goal mokwongo en makama
odhi kao duration makama. Kaluwore gi severity mar kiwango mar hinyruok mani kuom nyathino, bro determine duration ma nyathino bro timore nade, bro betie thieth. Ok wanyalo wacho ni duration wathiedho gi ndala gi wigare kata to nikech opogore aeto response to treatment bedo opogore from individual to individual. Moro kapok watieko chenro, inyalo leronwa kaka ranyisi moko ma waneno kodegi. Ni wachonwa kacha ni samoro nyathi nyalo lorore e room kende odiechieng' mangima ok owuok gi ng'ata. Ne janyuol ma samoro neno chenro ni e point no nego beno deal gi nyathi ni nang'o? Nyathi ma lorore achiel donge kaka nyalo wacho ni kako deal gi nyathi ma o isolate. Abro duoki chien gima wacho ni owuok gi nyathini to ka en wuon nyathino ok da wuoyo kode. Nikech samoro ken makosa mar janyuol. Samoro ken makosa mar janyuol. Tingeni janyuol bende bedo ga exhausted. Samoro ken makosa mari ni nyathino ok dwa open up kuomi. Maybe gimo andagocha ena gino ma ok feel free discuss kodi kaka janyuol. To nyalo bedo en kia mare. Nikech an ang'eyo ni jonyuol ohero nyithindgi. Donge janyuol ohero nyathine. To janyuol be nyalo gombo ng'eyo gima dhiye mbele lakini kaluwore gi wich kuot ma be nyathicha nyalo bet godo, onyalo yudo ka maybe gimo kale chande en gima tek ne mondo wach ne janyuol no ero. Emomiyo wacho ni konyalo yudo ng'at ma janyuol no ma nyathino niga godo thuolo. Nitie ng'at ma nonyisa ni every man has an authority figure. Manyiso ni ibed ni in ng'at malich manade, ng'at madichuo malich manade, nitie ng'at ma kowacho niga gimoro to nyakibuogi. Nyithindo be ni mana kamano. Nyathino onyalo bedo nyathini, but inyalo bedo ni okin that authority figure to them. Nitie mana maybe kata japuonj moro ma owinjo sana. Relationship no kaka no bedo ng'amo ng'eyo timore nade onge, lakini en japuonj ma kowacho ne to nyako timre nade, nyako winji. Koro kinyalo figure out ni mano ng'ama chalo nade, ti tude gi nyathino mondo bi owuog gi nyathino. Samoro bende nyathi ok ochuno kata ni nyathi nyaka ng'e ni ine mitimori nade, ine miwacho ne ng'acha mondo bi owuok kode. Mano nyalo miyo exploration timore ma nyathi cha yud kaka nyalo wacho shida mantiere mamanyne kony. Kawakete yo machuok ni gigi duto te gin gik matimore to gin gigo ma inyalo kony mondo mi okony rawere gi. Daktari aneno ka thuolo wa oserumo, ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi, inyalo yudi kanye kod yore mag tudruok bende? Inyalo yuda Levi Onyango. Ki search mano whichever place you may search, you will find me. Nairobi ka Koinange Street. Ito wan gi facility mwathiedhe ji ma iluongo ni Mowet Kenya. Mowet Kenya ka in gi ng'ata ma nigi shida mar dangni mar paro, obed depression, obed bipolar, obed substance use disorder, ng'at ma tiyo marach gi yedhe ma mero ji, ohewo dende, ma en gi addiction, inyalo gona simu namba 07 5 8 8 1 0 2 3 2. Ka in gi rawera ma nigi dangni mar paro, in gi nyathi sikul, kata kudwa ni watim puonj more sikul, puonj gi ber ka jopuonji puonjo, nyithindo bende timonegi anade ipuonjo. Gonwa uru simu mondo wabi watne kaka wanyalo konyre oganda. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya Nyakwar Jiwang', waduoko ne jalony marwa erokamano makende kuom puonje ma omiyo wakotene kod dangni mag paro mag rawere. Gin ranyisi mang'eny, ng'ia lokruok moro e timbege, kata kako dak, kata kako chiemo, kata kako wuoyo, to kineno kodhi ahinya to tem matek mondo miyud kony. Ne jalony wa erokamano mathoth, ne jogo mochung' ne taya ler kachiel kod taya mar studio, erokamano makende. Nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masani.